Nairobi. Kapod wang'iyo mago mag yalo buchego e doho mamalo, mamalo chutho nyakwar Mgajwang' doho mamalo golo chik mondo non sanduge mag luto ombulu kendo nuo kwano ombulu e tesende 15 mane kweth mar Azimio golo e ng'ur kaluwore kod duoko mar ombulu e kom tend piny Kenya. Chik ma kamano dwaro ni IEBC onuo kendo onuo kweno mar ombulu e tesende 3 e kaunti ma Nandi, tesende 3 moko e kaunti ma Kericho kod tesende 6 e kaunti ma Mombasa. Kweno mar ombulu bende idhi nuo e tesende 3 moko ma Nyandarua. E kindeno, doho bende ochiwo chik mondo IEBC ochwal sanduge duto mag ombulu mane oti godo e kauntis 6 kama oting'o mag ombulu ma Bomet, Nandi, Kiambu, Kericho, Kirinyaga kod Nyeri mopogre kod sanduge. Doho bende ochiko duol mar IEBC mondo ochwal duoko mar kuonde ute bura 290 kaka nie fom 34B ma aching' kod mar mbui kod fom duto mag 32A manyiso kaka noyangi jogo ombulu ma nyingegi ne ok oyudi e mbui kod mamoko. Kado bende dwaro ripot ewi kaka IEBC chano reso chenrogi mag ombulu ka masinde maggi ong'ikore. Magi duto idwaro ni ochop ne doho e thuolo mar ndalo 2 mabiro.